Koro gine makata king'iem nini mtandao inyalo yudo ka jomoko nitie manochung. Mano ke gima chik no ng'ado. Chik no ng'ado ni ja Kenya ka ja Kenya nyaka chul. To mane ma kela koni nyamera jael ni ago erokamano ne sirikal mar Kenya. Motelne kod jatendwa William Ruto. Kumsie nikech ing'eni chudo ni ok wanyal yude. De pesa marwa mantiere World Bank ni ok wanyal yude koko kale sirikal ma Kenya. Koro owuok e World Bank imiye sirikal mar Kenya koka mane channel manyako kan kochope lwet. Gima benda ng'e ni ng'ato penjo. Ero koro osewachi ni ng'at ka ng'ato yudo 70 million. Pesa maber kabisa. Kenda ananeno ka shida gate oserumo. Ere kaka yudo pesa ni? Koro mondo mi yud pesa ni mukela ka. In jaluo nyaka indikri. Kaka jindikore ga bang'e higa 5 ka higa 5 kwatimo gimiluongo ni census mikwano higni 10 bang'e higa bang'e higa 10 ka higa 10 nyaka indikri nikech sirikal ng'ama ok ondikore mano ng'at ma onge nikech nitie jodonge ji tho to jominyuolo be nyuol. Koro ok wanyal bedo gi assumption ni nong sirikal ong'eyo ni wan ji milion 50 kata ge kama. Koro nyaka indikri. Indikori kanye? Indikori gi Mauma Original Trust. Ene man sirikal omiye thuolo mar gin kanye miwa ler mathoth nikech ka ng'ato koro dowuok kendi no dhi ndikore kaka an jael sani an Nairobi amanyo kanye Nairobi ka mondo andikra koso chuno nyaka dhi e gweng' kaka nyaka Rachuonyo nyaka dog